Tarik apar kod ang'wen dwe mar abiriyo higa en 2025 odiochieng' mamor mathoth okwako chuny oganda ok piny mangima nikech mago matimore. Kata kamano intiere kama kare mar mondo mi iyud weche manyien. Chenro en mar migago magi e weche mamiyo pek. Piny owacho ochoro malo hik math kong'o makoro dhi tamo ng'ata ma hike pok ochopo 21 madho kuong'. We are not going to condone any misbehaviors by our teachers, any sex abuses, and anything else that is outside the law. Migore migao mar somo Julius Bitok ogolo siem mager ne jopuonj madonjore timbe anjao gi jopuonjre ni gibiro moto e badgi. We are here to tell Nairobians and all members of the Republic that effective Wednesday, we are getting to the streets to demonstrate and show that we are dissatisfied with the way health is being managed. Jochiw thieth mong'ere kaka clinical officers e kaunti ma Nairobi olando chako ng'anyo tich adek juma ni ka ok owinja dwachgi. Akora gilayo duto mag tudruok gin mago moyaw 236 YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV wago kod mbaka. Nyinga Ochieng Emmanuel bed kod chakruok nyaka gi ka wachako ni jagoro mong'ere migawo mar somo Julius Bitok okwongo tim makoch mar rocho ratich jopuonjre weche hera kind jopuonj kod jopuonjre. Bitok lero ni biro kawo okang' mager ma chik ne jopuonj mibiro yudi kodonjore kod jopuonjre kendo rocho ratich gi yore mag hera. Lero ni maen kaluwore kod lipot ma japuonj ma Alliance Girls Peter Iro metudo kod gajo rowere manyiri ma jopuonjre skuno kendo chwe bedo kod gi achiel e weche mag hera. Ma oyango e kinde ma lipot matisi lero ni maromo atamalo 90 mag jopuonje matisi oserembe tich gin machuo mitudo kod ketho makamago. Around the country to adopt a new system called e-procurement. The government has given a directive that all schools beginning this financial year must be on an e-procurement portal. Or rather, all public entities around the country, including public schools, must comply with the directive and the new policy that they must be on an e-procurement platform called EGP. In addition to that, I want to also reiterate what I said yesterday, that we are going to be very firm on anybody who is caught doing the wrong thing in our schools. We are not going to condone any misbehaviors by our teachers, any sex abuses, and anything else that is outside the law. I have sent inspectors and quality assurance officers to Marsabit to be able to look into the situation of the complaint that came, that you have seen on social media, and we have directed them to be very firm. We also have a number of students who did not apply for university education, and I want to encourage them to apply. We still have openings for them, and we will support them through the application process. Jokanyo mag riwruok ma jochiw thieth mong'ere kaka clinical officers bad ma Nairobi bwogo bago ng'anyo kochakore tich adek jumani poni dwaro magi ok biwinji ka gitwak kod jofwambo gihum kaluwore kod chal mag ute thieth e kaunti ma Nairobi magikoni miyo tijgi bedo matek kendo jotuo bende ok yud kony kaka dwarore. Giwacho ni gisebedo ka giywak tok dewgi kendo koro gibiro wuok oko chieng' tich adek jumani mar ng'anyo ka gidwaro ni ji duto mosebed ka kalo chandruok mag thieth ma ok ni kare oriwre kodgi. Matabibu hoye! Hoye! Veva matabibu veva! Our three demands are: we have our 5 officers with appointment letters be posted, and we have the career guidelines implemented, and the third issue has been promotion and redesignation. Our members have stagnated at the same job group for the longest, and now we have a new policy document that dictates our employment from internship to retirement that the county government promises to implement but does nothing in regards to its implementation. We are here to tell Nairobians and all members of the Republic that effective Wednesday, we are getting to the streets to demonstrate and show that we are dissatisfied with the way health is being managed. About 83 days ago, around 550 clinic officers started their strike. Many facilities around Nairobi have not been working
and even those that have been working have not been working optimally. But what is more concerning is the carefree nature with which the county government of Nairobi has been handling these issues. Dulma kedo kod yedhe ma mero ji pacho kana kada ochiwo kumo okenge magero ni biro konyo duoko chien tiyo gi yedhe ma mero ji pacho ka ahinya to e kind rowere. Okenge go gin kaka chwalo higni mag jogo moyienegi madho kuong kowuok 18 nyaka 21. Kumo uso ma yedhe ma mero ji machiegni kod skunde, mbalariany kaachiel kod kuonde lamo. Okenge gi luwore kod nonro mana kada moyango ni mokumo ganda ma kind higni 15 nyaka 65 tiyo gi achiel kuom yedhe ma mero ji kendo thoth gi chako e kind higni 6 gi 9. Nyakoro mogi koro wach moro mar ni uso yedhe ma mero ji ok oyiene jo higni 18 nyalo biro medore nyaka jo higni 21 kaluwore kod dwaro mar nakada. Ka dhi nyime moko kuom rowere kar chiwo bura magem owuok oko mar kwedo nek mar Wakeini mosebed ka itimo kendo dhi nyime kuom thuolo mar dweche 2 e sub county magem Yala magiwacho ni osemiyo gidak kod luoro ka gimedo ni kata jowetegi masomo e skunde midoke pacho day schools bende koro ni kod luoro e wik saa mowinjore mondo mi gidonji e skul. Rowere go ywak ni jotend loch nange sub county osejwang'o tijegi ni mar nyaka sani onge achich mitudo gi nek makamago mosemaki kata doko ni jopiny to chwalo lipode mag nek go kinde magitimore. Kumano gikoyo jotelo duto mawuok e gem mondo nywak lwedo e manyo yore mag kedo gi midhiero no mosemiyo gi nying marach nyaka ne nek makamago chakre. Wuok mondo wakwed nek moro mosebedo katimore ni nyiwa mawuok e gwenge magem. Sana yudo ka ikawo gi irepo gi bang'e tinego gi. En gima rach kabisa ni joma nyalo konyowa mbele ema sani ngimagi ing'ado apoya nono. Wakwayo jotendwa gi wach masani timre ma nyithindo manyiri nega. Koro wakwayo jotendwa mondo giwachie gimoro gibet kanyakla nikech sani waluor e gwengewa. Wan gi nyithindo ma jo day school manyiri machungo kinyi mar mi mondo gidhi e skul. Koro nyithindo gi an sani ang'eyon gi luor kabisa kata dhi e skul go kinyi no ni wach nek masani timre. Wawacho ni ji ahinya monego penj wachno en mlange magwa kod chife kod jogwa manie gweng' onego bed ni wang'eyo ji gi kit gi e gweng'. Ka nitie ng'at moro ma kite njore to onego bed ni wakonyore gi sirikal, polise, chife gi walangi mondo wagol gigi jogi e kind ogandawa mondo okawnegi hatua mar sheria. Moko kuom rowere kaunti ma Homa Bay okone jatend piny Kenya William Ruto mondo yobed piny gi rowere mar winjo ywak margi kaka yor duoko chien liet mag siasa e pacho ka. Rowere go mawuok e kar chiwo bura ma Kasipul e bwo riwruok margi mong'ere ka Youth for Youth dwani piny owacho ochik ite ne ng'ur mag rowere kokale twak kodgi mondo pek ma piny Kenya osebedo ka kadhoe kaluwore gi ng'anyo mag Gen Z orum ka giloso kinde romo margi e chiro ma Ombek e kar chiwo bura ma Kasipul. Giwacho ni ng'ur margi ok onego kaw mayot kendo chopo sama koro jatend piny onego dog chien kendo manyo kaka onyalo donje twak gi rowere mar winjo pek magin go. Gikwedo tiyo gi teko mathoth mobilo osebedo ka tiyo gi kinde mag ng'anyo ka gikoni piny owacho ni kod ting' mar rito ngima oganda ma ok orocho ratiro kaka osebed kadhi nyime. I urge the government to give us some listening ear. Let them call us for dialogue so that we sit down, we air our views, they take our views, and they act on our views. Youths are very wise guys. We only act whenever there are things which are not good with us. The government should not use excess force towards the youths. Youths are human beings, and they should be given what they want. If in any case there's they've noticed that there's something, they call them on board. They talk to them, and things will be run smoothly. The issue of police brutality is a national issue right now in Kenya, and we've seen several orders given by those in power, some saying that we should be shot, and some saying we should be shot on the legs.
we want to appeal to the government. Please do not shoot us, empower us, because we stand for peace, we stand for unity. Moko kum rowere mag Gen Z o chako chenro mar puonjo ganda e ratiro margi tije pend chik kaachiel kod nono jotelo. Rowere maluongore ni Identity Yetu geto sundo rowere wetegi mondo kaw pande kendo ndikre kaka jogo ombulu kaka yo achiel mar kelo lokruok e yiero mabiro. Rowere mageto luorore pacho ka mangima wacho ni gidwaro mondo lu chike yo makare pacho ka giwacho ni poni jotelo mani tich dine lu chike mapacho ka midhiero masani dine nitiere dine onge kendo paro matwak de okobedo gi tiende. We have decided to take up this mantle to tender all over the country from county to county, tukienda tukihamasisha watu, tukifunza, tukieleza watu kuhusu the importance of being aware of the rights and freedoms of being a Kenyan citizen, and the importance of having your ID, the importance of having your voter's card. So tunangoja pia IBC wafungue voter registration. It is very important. We are very ready for 2027. Na tukifika huko, we'll change the country. If not on the street, at the ballot. We found out that Kenya needs restoration. Kuna shida kubwa sana Kenya, and that is why we are saying reke. So reke yetu ni tunarekebisha Kenya. We are restoring Kenya. Na Kenya lazima ibadilike, but we need to be together. We have to speak one voice, and we have an agenda. So we want 100% implementation of the constitution. As simple as that. So we ask Kenyans to know the roles of every leader. Like kama uwezi uliza senator mbona hajatengeneza barabara ilhali si kazi yake. So that is why we are here. We're going to teach people about all that, and pia to reject bombers na tukatae handouts. Handouts is one of the reasons that we are failing as a country. Handouts ndio the reason leaders wanaona wako entitled kututreat venye wanatutreat. Kwa sababu wanakupatia 200 anaenda anaiba 100 ile ya kureplace hiyo 200. Jotelo mawuok gwenge mag nyandwat mar ho mar Okak osiro lwedo dwaro ma jatend piny William Ruto mar chung kendo e tielo mar ariyo yiero mabiro ka gisiemo tije mopogore opogore magiwacho ni jatend piny osetimo mosekelo lokruok e ngima jopiny. Ka giloso e nyasi mar ringo higni 60 nyaka ne chak skund sekondar ma Wajir, jotelo go ne okwedo kweth maketo piny wacho tesre ka giwacho ni jotelo onego ket chenro mag dongruok ne jopiny nyime kendo gikwayo oganda jo Kenya mondo oriwre kanyakla. President, you took an oath. President Moi handed over to President Kibaki a united, peaceful, stable nation. Kibaki handed over to Uhuru a peaceful, stable nation. Uhuru handed over to you, President Ruto, a peaceful and a stable nation. You must implement the oath you took in Kasarani. Waziri, moving on to matters SHA, clearly you have given the necessary political leadership that was required in the Ministry of Health to move things forward. And it's good to have people in offices who do what they say. And speaking on behalf of all governors of Kenya as chair of council, you have my support, you have my assurance that we will work with you to ensure that SHA succeeds for the benefit of the average Kenyan. Tusiwahi kubali, tusishawishiwe, tusiende upande ya wale watu ambao wanataka kuharibu hii nchi. Yesterday I have seen a tweet from Eugene Wamalwa saying that the President of the Republic of Kenya have decided to register 3 million Somali refugees to steal elections. I want to tell him categorically, we are not against all refugees in this country. Any Somali who has an ID has a right to be here. He was born here and brought up here. Padri mar Lejo Maria kwa josiasa mondo were kod nyayo kwede
kod sigwe kind jopiny kendo karmano to winjo gi ket maine kelo lokruok manyalo reso jopiny. Ibrahim Wasonga men padri maleji Maria bongo Makisumo chwalo ote mare rawerni kiki kod josiasa maditi kod gi kinde ng'anyo kendo kelo tho e kindgi. Oseo josiasa makelo pogruok e kind oganda kabendo pogore paro gi jatend piny wi wach chielo kendo turo tie jong'anyo mawiri ka ketho mwandu e pacho ka. Kata kamano ji duto mondo lamne piny Kenya ahinya to e kinde gi ma oganda mathoth osewito ngimagi. Kendo akwayo jo telo mosebedo e sirikal gima pod dwaro bedo e sirikal giwek tiyo gi nafasni e mar nyayo lweny mondo dhano gore ka dhano laro weche mag udi kata ukabila manyalo kelo tho mang'eny moko dhi okare. Nyasaye kia ukabila wabed gimoro achiel kaka Kenya mondo walam Nyasaye kamoro achiel gima moro kwatim ka ng'en wan nyithi ng'at achiel wan nyithi Nyasaye wato te kwan kaka jodolo mag Nyasaye da kwayo kanise tete mantiere Kenya ka kod piny mangima samano ka gima kamago timore to waduogo ir Nyasaye wago chongo piolamo Nyasaye koyie mondo mi hopi oket kwe odonje paro ma jotelo mag piny ni kik gibed gi mirima. Koro ana kwayo na piny owacho marwa kotelo iker marwa ma en William Ruto ni nyithindo ma demonstrate gi nyithiwa wantie kawuono obede nitie kawuono kinyo onge nyithindo ma kino dong kino tel ne pinygi ne gitel ka gi ngima oko migi ng'ol no go gi risasi e chongegi ka tiende gi otur to nyithiwa be nyaka ng'e niya ni sirikal bende iye nyalo wang' na kaka dhano. Wadhi e gwenge makadhoad nam chumbi riwruoge makedo ne ratich oganda boma Mombasa okwedo paro mar twak e Kenya mangima ka giwacho ni midhiero machando oganda jo Kenya oseyangi kendo nitiere lela. Kalure kod kweth ni piny owacho ma Kenya Kwanza oserem chopo kare dwaro mag kweth mag Gen Z kar bedo ni ne gisechiwo singo mathoth chakre ng'anyo mar dwe mar auchiel higa mokadho mapok giketo e tim kamoting'o chudo ne jogo manowito jowetegi e kinde ng'anyogo. Giwacho ni twak go geto umo wenge oganda jo Kenya kotenore kod ratiro duto ma oserochi. Kali wako na majukumu ya kufanya, wafanye yale majukumu yao. Kwanza, polisi walioua wakamatwe wapelekwe, huo na haja ya mdahalo, wapelekwe kotini. Waliouawa na walioumizwa wawe compensated. Uhitaji mdahalo kufanya hivyo. The memorandum of understanding which was signed between the two parties with the two Secretary Generals Hassan Omar and Edwin Sifuna, it was very clear that human rights will be guaranteed. So we are asking you, Raila Amolo Odinga, simply implement your memorandum of understanding with the government. If you do that, and you ensure human rights are guaranteed, if you just do that, you don't need dialogue, you don't need anything else. If there is no evidence, you cannot just point finger and says, civil society, sijui nani na nani, ikiwa wana ushahidi, washike watu wapeleke ndani. Hivyo ndio sheria inavyosema. Lakini kusema mambo ambayo hayana misingi si sawa kwa rais kusema mambo kama haya. Erokamano nyakwara mogi kuom medo ketera mogi TV chenro pod en mar migago wada ka uyomo ko ngara kamano tijogo manena. Erokamano Jena Chengi wacho no Chengi Emmanuel aneni eyo makare kendo weche manyien mag migago choko na kako winjore. Erokamano Helen Odhiambo bende wacho no Chengi Emmanuel aneno Ramogi TV chenro mar migago piny Kenya kumochomo en manalamo. Erokamano kuom akete e Ramogi TV ginji mathoth nyakwara moga jwang manyisa gi laksechegi ni ginena achiel kachiel. Erokamano Bishop Paul Ouma Ogembo mar kanisa mar Full Gospel Evangelistic Ministry oyacho ni Chengi Emmanuel ninyo makare gimoko ne piny Kenya en kweyo nyisa ni oikore mana ne biro bedo kod romo magalamoro mar lamo magibiro timo Kisumu manolo Kadawa e dwe mar 8 wacho no rwaka Chengi Emmanuel mondo mi wachopi. Erokamano Bishop Paul Ogembo wabiro chope alama kende mibiro bago holo Kadawa ikin tarik 13 nyaka 17 dwe mar 8 mano en gweng wabiro chope. Nyakwara mga jwang kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth mwaikoni chenro mar migago. Guess what? Citizen Duke now delivers.
Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ankai, adi mi thuolo mogik. Goch nengate odu, ochul ne lao mekwalo no, kasti wuok kae. Vikram! Pari, bende unusechopo e nyasi modhiye? Imor ahinya kuro? Vikram! Rajivo weya kae kenda bodhi. Ang'o? An ok apar ka weche beyo. Gi pacha aneno ka nitie gima rach matimre ni pari nit. An namanyo tich Chandigarh kae mana nikech niti kende. To nikech koro konyal bedo mara, onge tiende mondo an abed Chandigarh kae. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch. Ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano a piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Guot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. You'll build trust by me knowing that you are actually not interested about my title. If you're just saying hi to me while you're looking at my shoulders to see who else is the biggest or the big shot in the room to say hi. I don't think that can be achievable or that is normal, because let me tell you, your body will just shut down. Your body will just tell you no. Even your emotions, you can tell when they're not in check. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chonga gilo, emo miachano kama. Chonga, emo semia sudo nyime. Chonga gilo, emo miachano kama. Chonga, emo semia sudo nyime. Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari D star 860 star 418 hash. Ramogi TV enod jower duto.
Erkamano nya Karamogi kumedo kete Ramogi TV jodak kod johala gweng ma Kijauri yo Borabu e county Manyamira ochiwo dwaro margi ni duol mochung' ne piny e pacho ka Kenha mondo ket rang'uk ng'wech apaya ma Kisii kochomo Nairobi mar geng'o masira mag apaya ma kinde ka kinde ma kawo kamano to gibiro bago ng'anyo kane giloso mana ndalo adek kende tok masira ma koch manego ji 8 jodak go kono piny owacho mondo yaw apaya no malach kendo gineni gedo machiro ma Nyansiongo rumo kama biro miyo johala go dare genga apaya no. Seneta Manyamira Okong'o Mogeni kaachiel kod jod bura ma Trico Sero obogorewore gi johala go e ng'anyo kendo loro apaya no poni Kenha ok bi winjo ywakgi. Tangu 2017 nafanya biashara, ajali imefanyika hapa mingi. Hata ile ilifanyika tarehe 3 mwezi wa 11 niliumia mguu kidogo. Hakuna yoyote mwenye alikuja, hata gavana mwenyewe asikuje kusema pole kwa watu wangu. Ajali zimefanyikana hapa mingi, hata tuwezi kuhesabu. Mbona ile soko yetu isikamilika vile president alituambia ya kwamba watatengeneza hii mabarabara yote alafu tuingie kwa soko. Sasa tuko njiani tunakufa tukikisa. Juzi mwaka ule kuna watu 4 walikufa pande ile. Jana nafikiria hesabu imefika watu 8. Na naambia serikali ya kwamba wasipofuatilia haya maneno, mimi mwenyewe nitaita wananchi tufunge hii barabara, tuandamane mpaka barabara itengenezwe. Hata ile inaitwa signage yenyewe ya kusema pali tunaelekea ni black spot hakuna. Ikiwa watu wa Kenya hawatafika hapa kutengeneza hizo bumps, sisi wenyewe tukishirikiana na wananchi tutakuja, tutanunua simiti, tutatengeneza bumps kwa hizo mabarabara sisi wenyewe, kwa sababu hatuwezi kubali tuendelee kupoteza maisha kila wakati. Riwruok dinde mopogore opogore pacho ka IRSK ochako chenro mar goyo poro ne chanjo mar typhoid kod tuo mar ang'ew ma ichiwo gi migawo mar thieth e pacho ka. Riwruogno wacho ni gitiyo kod kanise kod kuonde lamo mag oganda Jo-Islam mar chiwo puonj ne mine man kod nyithindo mantie kind dweche 9 nyaka higni 14 mane onegi yudo chanjono. Giwacho ni puonj maket kod mago nego chiw ne jonyuol mondo gol paro maricho manyuolore e kinde oganda mabende ok chiwre mane oni nyithindgi oyudo chanjo. Hili jambo tumeona watu wakijitokeza kwa wingi kwa sababu viongozi wetu wa kidini Waislamu wametangaza kwa misikiti, Wakristo wametangaza kwa makanisa. So tumeona watu wengi wakijitokeza na tunaona inakuwa in large numbers ikikuwa kwa msikiti ama ikiwa kwa kanisa, kwa sababu wanaona hii sindano, wameelezewa kuwa hii sindano iko salama. Na jambo hili tumekuwa tukihamasisha jamii Waislamu hasa kwa sababu sisi ni walezi wa imani. Tulikuwa tukiwahamasisha kwamba ni chanjo ambazo kwamba ni salama na zimetoka serikalini. Kwa hiyo watu wote wajitokeze, waje katika sehemu hii waweze kupata chanjo hii. Watu wengi wamekuwa wakikuwa na dhana tofauti mbaya, wanafikiri ni chanjo za kupanga uzazi. Wengine wanasema hivyo kwamba watoto wakichanjwa hawatapata kujifungua huko katika siku zao za mbeleni. Wengine wanasema sina magonjwa. Kumekuwa tuna dhana mbalimbali, lakini tumehamasisha watu makanisani na kuonyesha kwamba hizi chanjo hazina shida, na wengi, maana tumewaambia makanisani, wengi wameamini. Wadhi Mombasa, oganda onagi kaunti wa Mombasa ne obagoromo kendo walo jago magikoni biro telo ne weche mag siasa kaachiel kod chenro mag dongruok e kind oganda. Ma en fuok magikoni sodong' nono nyaka ne jaduong' Okoth Waudi manero wiyo nagi duto kadho nam chumbi na wito ngimane higa ma 2013. George Aoko nigiler. En romo mane okelo kanyakla jotend riwruoge mag onagi e kaunti ma Mombasa mar walo jago magikoni gimiyo osimbo mar bedo jaloso mar oganda Luo Mombasa e wi weche mag siasa kod dongruok mag oganda. E romono mane obagi e od bura ma Kisauni mabende no yuore gi jotelo mopogore, ja ohala Paul Odhiambo emane osiri thuolono mabende okoni oikore ne mar tayo oganda Luo Mombasa. Gab maduong' mwaneno mwadwani wa close en bedo ni ji osepogore, osetamwa yudo kombe mag kisiasa mwadwani wabed go Mombasa ka, mwadwani wayudi wabed ga jeti oganda mondo bi wabed kaka jomoko bed ma jogo kora Mombasa ka. Mane gab maduong' mokwongo mosebiro ka chando oganda marwa ni. E Mombasa ka wan joluo wan gi kura mang'eny, wan gi 16%. E ODM wan gi
more than 70% kaka joluo. To wane wago kura ne jotelo man kagi. To wane ma ok wanyal bede itelo. To wane mwaduogo wabed kakoro waonge kod economic empowerment. Wasebedo ka waonge kuma watenre. Nikech ka wan Mombasa ka, ntie jok maneno ni wan Waswahili. To Waswahili be kochopo kama ntiere migao. To giduoko wani koro wan wabara. Kwa hivyo this initiative bro miyo wa platform kaka wan Luo Muslims in Mombasa. Bedo achiel kuom jowa ma onagi mantiere Mombasa kae. Gikoni gin kod geno ni ma koro dhi kelo lokruok e weche mag telo kod siasa ma Mombasa, ma gikoni osebedo gi tungni nyaka ni jaduong' Okoth Waudi mane otelo ne onagi kadhodh nam chumbi, wit ngimane higni buora mosekalo. Aneno ka chama mantiere mar ODM nago wato wanonagi. Chama mar ODM nago wato wanonagi. To wabiro chung' dichiel ni Paul Odhiambo Pasakon ema koro waketo mbele. Kaeto wachak waketo Betty Sharon kaka secretary. Makanyo koro kwa uoge. Mombasa kairi wasebedo vitabu mang'eny kabisa kochake 2013. Ne wan gi jatend miluongo jaduong' Okoth Waudi Nyasaye nokawo. Bang' ka Nyasaye okawe wasebedo kwa ngaika wuotho kod koni kwadwa ng'ama nyalo kawo kare. Mi wan e Mombasa kako chakore sani to Odhiambo Pasakon ema biro bedo jagol wach kata jawach e lo joluo ma Mombasa ka. Kata kamano, gikoni ma ok dhi rocho chenro mag buch mamoko mag joluo mosebed kitayo gi jotelo mopogore. Jowa osetigo gi wanasiasa maduong' kabisa nikech waonge koda kiongozi marwa manyalo chung' kodwa e duond onagi ka. To kawuono wayudo kiongozi. Wabiro luwe, wabiro timo gimoro amora. Ma ng'ata makoro dwa kata ni mondo obi thur odonj kuom joluo mondo oyud gimoro, nyaka luw jaduong' Pasakon, nyaka obi e ofise. Paul gi kwecho. Wadwa nobed ng'at achiel ma ka wachuo to joluo e wang' achiel ma ok ong'eyo ni en ng'ani aka machielo. Kopogore gi siasa, maino gikoni gidwa kete chenro mag siro ohala to kod somo paro ewi kaka ginyalo dongore. Mar ariyo en economical. Nikech jogewa bedo gi sida ka gisemiyo ji kombe koseyiergi to iketo gitenge. Koro bende to wadongo wang' gibed e iye mondo gibed gi economic empowerment. Mondo jogo mano bed fronted mano bed mbele bedo gi ywa bad jowetegi. Koro mae biro miyo wa platform wanyalo bedo godo piny gi ng'ata madwaro telo to mondo wabagend kode kendo mondo wawinjre kode wayud gik mwadwaro. Koro wan gi jatendwa wadwa miyo waduol achiel. Omiyo wawacho ni bura ni en bura ma very successful. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kidongo mar Abamohoro maidore gwenge mag Muhure sub-county Manyatike county Migori ochako chenro mar rito kitgi kod timbegi. Masani lal koting'o dhi dhogi mar Suba, masani dholuo muonyo. Gikoni gikawo okang' makama man ni nyithigi ong'eyo kitgi kendo jiwo dho Suba e kindgi. Jojuma miolero. Moko kuom oganda kiti kod timbegi mag moko mogendini ma oting'o mawuok dhoudi matindo kaachiel kod madongo e kaunti ma Migori medo lal kaka kinde kalo. Dhood oganda mar Abamohoro mayude sub-county Manyatike en achiel kuom dhood ogendini ma kiti kod timbegi mathoth ma oting'o dhok ma giwacho sani lal. Suba kawa mosore oyawore warai. Koro kadwa timo ne ng'ato gimoro marach tiwacho ni kino twagamba kuma gia. Keto kiao ne keto kiao. Teni gima ni wacho. Gima no wacho chon ka wedo kendo cha. Ekigambero en kama jorongo bete to poro wacho mo ni ekigambero ekiabagaka. To dok en gima ber nikech otweyo ji kanyakla kendo nyiso gima omiyo ne ok inyal tim gik moko kata ne nyalo tim gik moko e yo mitimo. Oganda ni mar dhood Abamohoro ma kuom higni duto yande wacho dhok mar Suba, sani thothgi wacho mana dholuo ka wachore ni chal ka gima dholuo nyaka sani koro muonyo dhogi mar Suba. En dho Suba dhi ka gima olale momiyo watekie ka wan gi nyithindo e mesa to wacho ne gi dho dhum. E kinde limbe mar ogengo mag Miuru kama dhoudi 12 mag oganda mar Abamohoro dake ne wayango ni thothgi sani wacho dholuo ma oloyo kata dhod Suba. Thoth jodongo ema pod wacho dho Suba, karawere sanja emong'eyo dho Suba malong'o. Alking generation monyuol chakre 1980s kabiro mbele ka. Most of them gikia Kisuba ni nyaka kawuono ibiro kenyolo nyathi. Wan kata kawuono kidhi dala kata mana nyathi
nyathina ibro yudo kaluonga ni tata. Ma en ranyisi ni dholuo dhi ka muonyo dhoodno mar Suba e kind oganda mar Bamohoro mayudore e wardno ma Mihuru Bei e sab-kono ma Nyatike. Tinde otemo otemo muonyo wa ingawa pod wan e iye. Kidhi e pinje modongo iyudo ni ng'eny development kata research mitimo madongo kitimo gi dhok bedo mayot maloyo ka ji ng'ang'e ni gi dho jomoko. Washington Soma ma achiel kuom jodongo kaachiel kod oganda moko e dhoodno mar Bamohoro wacho ni e kind oganda luo kaachiel kod dhoodno mar Bamohoro emosemiyo kiti kod timbegi ma oting'o dhogi koro lal. Gimoro madhowa kani kendruok koro odhi omadhowa ma koro miuru ni ikonge akonga kaka wan koro jomadongo gi ka wabiro ae taparo ni obiro dok chien mang'eny. Nyithindwa nyuomo kabila mamoko to ng'eni koro mine mapuonjo nyithindo dhokgi konyuomo nyaluo bro wacho gi nyathi dholuo koro Suba ni obro winje maybe ka wuon gi wacho. Jakom mar ruokno ma jodongo e dhoodno mar Bamohoro Simon Orondo mani oketie kom odiechieng' manyoro wach na achiel kuom tije madongo modhi timo en rito kiti kod timbegi mar oganda mar dhoodno mar Bamohoro. Mondo wamany gik mane wan go makoro selal e nyasi ni dikoro nitie kimila wakate oganda wan gi tugo miluongo ni mbegete ni tinde gigo lal nikech joma ne timogi no lal koro mae mwaneno ni wachak waduoke. Bedo kod buge mondik e dho Suba, bedo kod twak kod rawere e ber mar rito kiti kod timbegi gin moko kuom gigo ma jodong mar Bamohoro koro geto timo. Ne ni bugni mondo chape nyithindo some mondo ging'e history marwa kaka chalo mano lengo mokwongo. Dhowa ni lal ne mon mwa kendo gige skul ka ke jopuonj mwan ge skul ka gi tegemea lugha di mother tongue ma gitiyo go en dholuo. Mar ariyo mamiyo dhok ni lal en ni dhok ni onge kumoro amora mondike minyatim ne giluongo ni reference. De dhok ni nitie kamondike nyathi kadongo kata koro ka nyuomo nyaluo kamacha to buge moko nitiere ma nyathi nyalo somo e dho Suba. Simon Orondo en jakomno mar Bamohoro ne osidhi e nyasi mane okelo jotelo mopogore opogore ma oting'o jodolo ma Nyatike to modege kaachiel kod apisa maduong' e migawono mar kit chuche kaunti ma Migori Ngire Rose Odhiambo mane owacho ni ber mondo koro oganda koro riti kitgi kod timbegi nikech gintie kod ber mathoth. Koro bed gi ker ma jopiny oyiero ma jopiny ong'eyo ma ji nyalo dhi kuome kopo nitie weche moko monego losi moko onego bed ni dhi ka polis ok onego bed ni dhi kot kata modhi ka polis pod jodongo gi nigi teko manyalo lawo madhi wuoye maduogo ka. We are going to have a cultural center here and we will be able to use the elders that are here to help us bring what are some of the items that they were using, what are the significance of this. Joe Juma, Ramogi TV, Migori. Tungni ne obede kardak maliki e boma ma Nanyuki bang' apisas mag obila geng'o ne jong'anyo donjo e chuny boma no. Jong'anyo ne dhi e ndara ka gidwaro ratiro ne nyako moseyang kaka Julia Njoki ma giwacho ni ne owito ngimane e lwet obila bang' kane omake tok ng'anyo mag Sabasaba. Jong'anyo go ne odino apaya maduong' ma Nanyuki bang' moko mach kendo keto rageng' e chuny apaya no ka gidwaro ni obila ma itudo kod goyo Njoki mondo omi ok maki kawo ne ramo mag chik. Wachore ni Njoki ne onegi bang' rem chulo omenda maromo siling 50,000. The only person who came in the police station is Bwana DCC na mapolisi wale wakubwa kwa na mawe makubwa wakaniambia I play cool so that we don't take this thing up. What about tomorrow? What about the children tomorrow? Julia amekuwa na wengine atafanya nini? Wale mamba, anyone take any opportunity to explain to you what exactly happened? No, I need explanation right now. Nataka niambiwe Julia aliuliwa na nani? And what did she do? I know, it's hard for me. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza. Yeah, begu ya Kariuki ya kwanza ndio hii. Wameua.
Leo tulikuwa tunakuja kutafuta haki, na vile mnaona hapa nyuma maaskari wamejaa, wanataka kublock tusifanye peaceful demonstration ya kumona na wale familia walipoteza watoto wao. Mmoja kijana ni wa form 3 Bingwa Secondary, mwingine naye alipigwa kwa cell, akiwa kwa cell hadi by the time alikuwa anapelekwa prison kukoja cash bail yake, akakuwa akona head injuries na akona internal bleeding na akaaga. Sasa tunataka haki. Tend municipal wa Homa Bay koro keto winjruok gi johala madug gi niege ngapaya mawuok Homa Bay High School nyaka thieth maduong' mondo gimuko koduknigo kendgi giwegi. Ma en winjruok mane obedo bang' Tend municipal notimo limbe ne johalago kendo jiwogi mar chako dar kendgi kaluwore gi chenro madhi nyime mar bero boma ma Homa Bay ne romo mar loch gwenge dwe manyien. Alia Beach nigi lerno. Ngapaya mawuok Homa Bay High School kochomo hospital maduong' ma Homa Bay koro chako muko ko duknigi bang' notis mandala bich manomigi rumo kendo donjo winjruok gi board matayo hospital ma Homa Bay wi chenro mar daro gi oko kama gisebedo ka gitime ohandgi. Hospital ma Homa Bay dhi nyime kod chenro mar golo oko dukni mogere gi ngapeni mopogore e bomano kaluwore gi chenro mar bero bomano motelo ne romo mar loch mar kor gwenge mibage kaunti ma Homa Bay dwe manyien. Manager mar board no Sigara Gumba wacho ni gisechopo winjruok kod jowalago mondo koro gidar kendgi ma ok muk duknigi kendo paro mar muko containers mag jowalago eko koro ne giwerego. Kaa ok owinjo ji obede. Koro wasewuoyo kodgi mwanyisogi ni wan gi an alternative place as the county government kami bitergie to nyaka watergie yo mochan kabisa. Koro gikuong gigolo containers, then gibiro for a fresh approval to approve negi procedurally, then waterogi kama oselosi. Koro wasewinjore waduto wamiyogi kawuono kaka ne wawacho to gigolo these containers. Okoni chakre juma manyien johala makro ni umuko containers mag gi ngapaya no gibiro lalorego mar manyo gi kama chielo makoro ginyalo dhi nyime kod chenro mag ohala magisebedo ka gitimo. From next week wangi kaka watimo approval mondo gibed resettled. Koro akwayo jowa mondo o understand ma ten gima bro dhi across the municipal jurisdiction, all the places ma okubedo designated mondo kete such kind of structures. Koro mane point kendo position mar sirkal manyalo wuoye nikech en adieri mantiere. Koro kanyalo wacho gimoro kata nadwa police jowa to ber mondo anyisgi adieri mantie to gitiego jok matiyogo tigo. Kata odoko ne jowalago eko dar kendo muko oko duknigi to gin kod kibaji maduong' ewi kuonde ma koro gidhi kete containers gi go bang' ka gisemukogi kapok oyudnegi kama chielo ma ginyalo time ohandgi. Gidwa ni mondo sirikand kaunti omany kaka nyalo konyogi mapiyo mondo chenrogi mapile kik rochre. Notice ni omiwa mar ndalo 4. Kosemiwago ndalo 4 okonwa ni wadar. Tidar to kokoni kata ni dhi yiengo container nini kanye, okokoni ne dhi timo ohala kanye. Mane gima pod omako dhogwa container to wayie ni wagolo tek to tek. Jothoth jok man kae odak e town. Kiting'o container ni watidak e landi moro matin makata kama idhi yienge container ni onge. Samoro ikaw ikete ndara kiny kichiewo to ng'ato ting'i. Kwayo mar jopiny ne niya, instead of planting trees kuma igole gik moko no, trees and flowers, shara medo siptol kae, ginyalo kelonwa a more developed structure like we see in other towns mondo wanyalo chule rent. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ya Ramogi tok report mowuok e gwenge mag Homa Bay wakaw yo ka waduogo en kinde mag weche tuke nikech Chelsea kane gikaw kombe koso ne gikaw san wabro nyisgi kidhi mabor. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.